Jotuo mag tuo kansa pod kale midhiero mag yudo chenro mag thieth sama pod girito mondo okumba mar thieth manyien mar SHA oriw thieth mag tuono e chenro gi mabiro tok kane jatend piny William Ruto yande lando e kor juma mokalo ni SHA biro koro riwo nyaka thieth mag tuo kansa, wach mane okelo geno kuom oganda jo Kenya mathoth makedo gi tuo onogo mabende yangore ni moko kuomgi onge kod nyalo mar riwo kata kawo ting' mag thieth go. Millicent Adhiambo miyo wa lipot motenore gi ywak jotuogo mawuok e boma ma Eldoret. Joseph Mutero, jadak ma Kipkaren e boma ma Eldoret, en jatuo kansa mangimane ni e kinda kuru Gasumbi ka okedo gi tuo kansa mar nyodo mar joma chuo. Oyango ni osekalo dweche buora kapok oyudo thieth moro amora nyaka ne SHA chope rang'iny mar omenda mowinjore tigo kuom jatuo e higa. Niliambia sasa juu limit imeisha niende na cash 1,100 juu hii madawa ni bei kali. Natumianga kila mwezi nikienda natumia 1,100 SHA inanilipia. Sasa wakati iliisha nikaambiwa niende na pesa. Sasa pesa ikakuwa ni shida kupata. Juu hatuna kazi, mama ana kazi, sasa tunakaa tu namna hiyo bila madawa. Mutero osebedo ka kedo gi tuoni chakre higa 2023 kare kindeno familia mare osetiyo gi mwandu duto e manyone yor thieth ka mijing'o mar yudo thieth makare osebedo ka gore lwanda kinde ka kinde gima koro nyalo miyo dang' duong'ne ok ochutho. Daktari waliniambia nitolewe hizo sehemu zangu za siri na nikakubali tu, nilikuwa nataka tu nisikie tu mwili yangu imekuwa. Kwa hivyo sasa imebidi afanyiwe kuwa atolewe testis, atolewe zinaitwa nini? Testicles. Atolewe ndio waweze kudhibiti progesterone hormone ambayo inapaswa kumfanya mwanamume. Ma en midhiero machamo chunye kaka Tamanamin Ode yangore elela ni oseng'ado bura e chunye. Nikaona itakuwa ngumu, lakini kama hakuna lingine hakuna otherwise. Caroline gi Mutero ginachiel kuom jo Kenya miche gi miche pachoka mangima makedo gi tuo kansa kod onge mar omenda mag thieth e sama SHA bende ok chop kare chenro mag thieth magi. Nikipata watu napata mtu saa zingine sina pesa, nasema sasa lakini tumeongea, naitwa Caroline hivi na hivi, naweza mimi na unisaidie diaper. I'm a cancer survivor, naomba diaper. So mi huwa siombi hata chakula, naomba diaper na dawa. Nikipata Relfaron nipate hiyo stop bleeding na nipate diaper. Kidonda imeinuka huko chini, sasa natafuta njia mbinu juu daktari niliambia niweze kukalia maji warm ya chumvi. Magiti moremana esa majatend piny William Ruto e kor juma mokalo ne olando medo omenda e okumba mar thieth ne tuo mar kansa pachoka. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000 effective December 1. Jotuo kaka Mutero koro rito gi liyo ka gin gi geno ni singono mar piny owacho e wi chenro no okete tim mapiyo kochopo dwe manyien mar 12 kapok lakteche ochopo e paro mar dang'o oko duong'ne. Wach mane osir kod nyawadgi Caroline magombo resruok mondo odoge ngimane mapile ka pile. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.